Oimore nyakoromoga juang geno mara enirio makare tarika na para koda chiel dino mara faga chiel ganario prario kod angwen man Ramogi TV chendo enoimore harwa kecheno ni kamwa ikoni weche gumanyien mag mosa bedo kotuche pacho kae nyaka ne piny rodio chiengne makawuono nyakoromoga juang pane kaka pile oroko pachiel lai mar ote machok ario adek auchelo no kabende wantie live Facebook Ramogi TV KE be nyatudwe kodwa mano mbui mar X kachel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube to mokwongo mangi thuond weche. In total, as at now, we've arrested 8 students. They found some other items, stolen items. Obila mako kendo jopuonjre mamoko ang'wen ma itudo kod nek mar japuonjre skund sekondar ma Shinas Boys Nakuru. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader. Jalop jatend piny Manyien Kithure Kindiki wal kaka jalop jatend duond bura mar UDA bang' thich oko mar Rigathi Gachagua. Nyathi ma nyako kosetimne nyange tirwako ne law mar nyathi ma wuoyi mar wakne ogudu koro in kata kale okinyal ng'eyo. Sirikal medo rido kenge bang' yangore ne jonyuol moko luchore gi nyiri kendo timonegi nyange e tok chik. Machiegni nyakoromoga juang jaloko maro en Wilson Ochuka nyinga Lydia Hukeyo. Jopuonjre mamoko ang'wen ma itudo kod nek mar japuonjre skund sekondar ma Shinas Boys e kaunti ma Nakuru obila koro mako. Obila wacho ni jopuonjre go magi kaluwore kod nonro margi madhi nyime kendo koro ibro chuno mondo mi jopuonjre go tim penj margi mar KCSE e tesendo obila e bwo arita mager ka igeno mondo mi ochop gi doho e yor mbui bang' tieko penj makamano. Matimore ka chije ma itudo gi kuo mar penj mar KCSE bende omaki Kisii kod kaunti ma Siaya. Jafwambo Sintho Nyango chakno chenro mar oimore gi ripodno e yo machal kod ma. E nonro ma pod dhi nyime kendo geto kolo achije duto e nek ma coach manotimre Shinas Boys, County Commissioner ma Nakuru Leiford Kibara wacho ni nyaka sani achije duto ma osemaki kwan gi oseromo 8 ka kinde timo nonro margi. Obila ne oyudo moko kuom gigo ma ichichni gin yedhe ma mero ji ma iparo ni jopuonjre go osebedo katiyo godo. In total, as at now, we've arrested 8 students. Out of the 8, 5 of them are in Baruk police post, which is not very far from that school. The 3 of them are in Gilgil police station. And again, once again, they are also doing their exams at the police station. I was informed when some boxes for these suspects were inspected, they found some other items, stolen items. Again, there was even bangi and some other chachets that probably could have been kubel and other issues. Omedo ni tend migao mar somo igeno mondo tim nonro matut mar fwenyo kaponi tend sikunno nyalo bedo kod rem moro e tayo chenro mag sikunno e yo makare. The Ministry of Education to do an inspection once exams are complete, because we want to understand whether we could be having administrative issues in that school that are affecting the normal operation of a school. Malingling mara Ramogi TV oyudo wacho ni jopuonjre gi osebedo kod sigu matut ma ichichni ema dipoka ne okelo lweny. Gisani okwach kicho mi kinde mar timo nonro ka igeno ni burano ibiro luongi e doho tarik 25 e dweni. Kinde ma magi duto timore, obila mayala omako jopuonj kod jorit penj mag sikund sekondar ma Nyamninia e kar chung od bura magem bang' yudo gi kod otese mag penj ma ogo chapa. Kinde meko makama jopuonjre ne obedo kod tich matek e pando otesego ka moko kuom gi ne otemo monyo otesego mondo kik jukgi. Komachielo, okwach kich ma Masaba North omako rawera moro mong'ere gi nying mar Steven Nyang'au Mbeche ma osebedo ka uso otese mag penje mbui mar Telegram kod WhatsApp. E limbe mar obila e kar jot mare, obila ne oyudo ng'we yamo kod laptop ma ichichni ema osebedo ka otiyogo e mayo jonyuol kod jopuonjre omenda ka uso negigo otego e mbui. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kuku matendun bura mar UDA ong'ado gi duol achiel mar golo Rigathi Gachagua e lemo mar jalopo gai mar UDA
kendo lemo mare koro homojalo jatend piny manyien Professor Kithure Kindiki. Okang' makamano obiro bang' ka Gachagua nyocha othich apisi kendo lemo mare okaw gi Kindiki. Kindiki opogwelo mare lemo makamano kendo singo tiyo gi thuolono mare wi oganda jo Kenya. Eriko Wenga nigi ler. Jumachiel tok chamu mar apis kaka jalup jatend piny Kenya, apisas madito mar duond bura mar UDA nochako bedo kod romo mar dewang' Kindiki kendo. Romo mane otele gi jakom mar UDA Mikai Cecil Mbarire gi jagoro maduong' mar duond burano Hassan Omar kendo ne ging'ado ni Kindiki nyaka koro bed jalup ogai mar chamano kaluwore kod chike mag UDA no. Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the deputy party leader and subsequently ceases to hold office as deputy party leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the deputy party leader of the United Democratic Alliance Party effective immediately. Duond bura mar UDA no chopo okang' makamano tok thich oko mar jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua magwacho ni koro ok nyal bedo jalup jatend UDA. Welo mane Kindiki orwako gi lwedo ariyo. Your Excellency, sir, I now wish to declare you the official deputy party leader of the Democratic Party, United Democratic Alliance, starting immediately. I must thank you as the party organ that is responsible for steering the day-to-day activities of the party. I must thank you for acting swiftly to make sure that our party does not experience any leadership gaps so that we move forward. Kindiki sechego notiyo gu thuolo no mar lero ne oikore mar mako lemo no kendo neno ni dwaro mar chama no chopo kare. Nimechukua nafasi hii kwa unyenyekevu na nimeahidi ya kwamba nitafanya kazi na vyombo vyote na vitengo vyote vya chama chetu, kwanza nikiwa mwanachama kwa sababu sisi zote ni wanachama wa UDA, na mimi nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa chama chetu cha UDA. Ya pili, nitafanya kazi mpya ambayo nimepatiwa kwa heshima kubwa na chama chetu, kumsaidia kiongozi wa chama chetu katika kuendesha masuala ya chama chetu. Na nitakuwa mara kwa mara nikifanya kazi kupitia ushauri wenu kama baraza kuu la chama. Rigathi Gachagua kapok nothichi oko mar apis nitudo kod ketho mar nyayo siasa mag akwed mag dho udi, gino mane Kindiki olero ni tende biro dino fuok makamano. I am taking over this role in a very, very defining moment in the life of our nation. At a time when the country is engaged in, or has been engaged in the recent weeks and months, in conversations about identity and who we are as a country. There has been conversations around our nationhood and our identity as the people of Kenya. Jatelono bende no singo ni chenro duto mag UDA biro chopo e wang'e mano ni chamano ochopo dwaro mare. Under the leadership of our party leader and consultations with the party organs, make sure that we proceed with that process of completing grassroots party elections. Tukimalizia ni kusema ya kwamba mimi vile vile ninaamini ya kwamba chama kiko na nafasi nzuri katika kuimarisha demokrasia katika taifa letu la Kenya. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi. Jad bura Manyeri town Duncan Maina Madhenge kawuono noyudre kama tek kamane jodak Manyeri oriembele plepe wi okang' manoka mare oparo mathicho oko e apisi jalo jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Madhenge no ochopi wa Manyeri mariwo lwedo johala kod weg nyamburko ma idwaro mondo mi dar dhiye kar chungo geche ma Field Marshal Muthoni Kirima. Kanyo mane jodak makono otame kata mana wuoyo gi jopiny kanyiso e chwang' margi. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne thichi apisi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jod bura Manyeri town Duncan Maina Madhenge no ochopo e boma Manyeri. Kata kamano,
Kata kane pok oyudo thuolo mar wuoyo gi johand matatu Manyeri mane geto dar gi tend kaunti no kendo goli e chuny boma, ne nitie ranyisi ni jaod burano ne ok wendo morwake. E konde mathoth e boma Manyeri, oganda no nyiso ich wang' margi kaluwore ni jaod burano nosiro paro mar thicho oko e apisi Rigathi Gachagua. Ne otemo lorre e sende nyamburko go eka ne oyudo thuolo mar twak gi oganda kama noseyo gavana Manyeri Mutahi Kahiga kuom daro johala go e chuny boma no Manyeri. Mutahi wa Kahiga amezoea kujipiga kifua akisema kama mbaya. Leo tunamuelezea kwa hii maneno ya kutoa magari zetu katika stage kama mbaya. Na tunakujulisha ya kwamba hatuhami. Na siedi na huko chini juu kuna watu nawacha hapa na sitaki kuwaacha hapa. Sasa tukitaka kuenda, tuende sisi wote kwa Nyeri yote. Tunataka gari zote siende huko chini juu gari ikiwacho huko itaharibia ile ingine kazi huko chini. Ywaruok ewi kar chungo nyamburko gono kelo ng'ikruok e chenro mag wuoth e bomano Manyeri eka bang'e chenro noduogo e wang'e bang'e. Kwan wajang doho choro mbele odiochieng' winjo bura makwedo winjruok mamiyo thuolo kambi mar Adani kawo ting' mar paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport JKIA kaluwore ni jayal bura ma winjo buche ariyo makwedo chenrono ne onge. Kaluwore kod ler mar doho ogolo bura mane omaki kod jotije paw ndeke mano KAWU ibiro winji tarik 27 dweni ka koro bura machielo nomaki kod riwruok mar okinde pachoka LSK tibiro winji tarik 17 dweni. Chik makumo winjruok makamano to pod tiyo kata bro tiyo nyaka chop doho winja ma ng'ad buche makamago. Hagiloso bang' choro nyime buche go jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DAP Eugene Wamalwa onyiso piny owacho mondo mi owere gi winjruok mar Adani. We think this matter is of critical importance. We are dealing with a critical infrastructure which touches on the national security and the well-being of a nation state called Kenya. We have said before we have no problem with the investors coming to the country, but the way this Adani deal has been crafted, it has all the trappings of what one would call a state capture. We shall be seeking consolidation of these cases. Means that Adani will not still do anything until these matters are heard and determined. So that is the assurance we want to give. But also thank Bwana Ndiema and his officials for standing with the workers, for fighting for our fellow Kenyans who are at risk of losing their livelihoods under the Adani deal. We have said not once, not twice, that it's not a good deal for this country. It is not a good deal for workers. It's not a good deal for the sector, that is the aviation sector in totality. We are more than convinced that Kenya Airports Authority is financially able to fund its own expansion and modernization. Mago mag thieth nyakwaro mgajo moko kuom jotuo e kaunti ma Homa Bay pod ywago midhiero mar yudo thieth kaka owinjore kaluwore gi chochni moko mapod okwako chenro mag ndikruok e okuma manyien mar thieth mar SHA. Kar doko ne piny owacho mamalo kod sirikand kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar ndiko oganda e okuma mar thieth no. Jotuo to wacho ni nitie gik ma sirikal nyaka koro ket kare e okuma no mar thieth manyien mondo giyud konyruok. Jad bura makarachuonyo Adipo Kuome mano dhi chuo wang'e e chenro mar thieth manono ma onge chudo mano bagi Kindu Adventist Hospital okone sirikal mondo mi oyie olosi e chochni ma pod okwako wach ndikruok e okuma manyien mar SHA. Iyudo kan yoro ne othiedhi 200. Ing'e daktari gi chunygi beyo nikech chunygi ler kabisa. Ne ok owinjo giti to ka gineno lit kata hinyruok ma ji nigo ne gikonyo. Kaluwore gi mano, da wacho kendo apil ne sirkal ka giyie to nitie gima nyaka gitimnwa kendo gitimnwa mapiyo. Giloch wach chef mondo oikre mapiyo kaka nyalore mondo change over from
NHIF otimre gi speed mondo mi kik walus jini ji tho. Kawuono chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wabro konyo ji e migawo ni pile ka pile. Wan gi dakteche moa loka maromo 85 mobiro mondo kel konyruok ne ji opogore opogore. Wachiwo yedhe, ji ng'iyo tuo mopogore opogore ma gin go. Yudo ka idwa ni mondo othiedhi mondo idogi, to iwacho ni system pod ok ti maber. Koro samoro iseyudo thieth, tichako iwacho ni mondo idogi, to samoro bende osethiedhi, to koro idwa ni mondo idogi nikech irito ni mondo system obedi. Koro chuni ni nyaka iti gi pesani mondo iyud dok dala piyo. Nyaka ne NIF dhi. Pod an ok anyal wacho ni I understand gima SHA en. Ok nitie shift gi SHA. Nikech pok aneno gimotimo. Ok ang'e ni sani anyalo chulo sindadi kata ok anyal chulo sindadi. Ok ane kama kosebedo na clear. Moja mano kanye chal mar shift gi SHA. Tuganda podoko ng'eyo ni to bro bedo nade. Romo no moyiedhi mar COP29 mar twak ewi kedo gi midhiero makelo lokruok e chal kor lwasi ochakre ayanga e boma Baku e piny mar Azerbaijan. Jotend migepe mapacho ka Musalia Mudavadi kod jatend migawo mar alwora Heidi Ndwale emotelo ne kweth mar Kenya hero makamano. Muktar Babeyev omi ting' makende matelo ne chenro mar COP29 kama okwayo jotend pinje oket maine chopo kare lek manoketi e rombe mokalo. We are all in this together. Nothing has a greater impact on the security, prosperity, and well-being of all nations than climate change. This goal is not a burden, it is an opportunity. Ladies and gentlemen, we must invest today to save tomorrow. We are rooting for what you call an engineering of the financial architecture, so that it can be more friendly, so that the polluters pay more, and those that have suffered the consequences of the effects of climate change can also be compensated. Daka na paga ochilnya koromga jwang bangsa adeka maro tieno chendo ni eno imorero kamano kuom kete Ramogi TV na singo mar kao moko kuom pacho nyako tendagi weche gi manyien abende wakelonu nyakoromga jwang eno kata ka Faith Mzomo wacho ni ndikruok e SHA chal mana gi mar huduma namba ma indiko details nyaka maglo wacho ni kose makorga kone ya machal kamano chal ne Mombasa ndiko nyaka details maglo mar oganda odhiono no Faith Mzomo kasha kori ndiko machal regi huduma namba. Jefflin Adhiambo wacho ni en Kisumu weche manyien chopo ne yo makare. Samuel Oyuchani ni kacha in bende wacho kanyo ni josoma musa dek wacho ni winy ma buombgi chalre kata yieden gi chalre no thothne gipio kanya achiel. Monica Kumuisani nyaka pacho kae to wacho kanyo ni en mora ahinya gi chenro kendo gone Ramogi TV erokamano kuoma neno ni weche gichopo ne oganda e yo makare. Kata kamano wacho kanyo ni jogo matimo nyange ne joma nyiri onego kawnegi ondamo mowinjore. Wacho ni mago nyithindo en gima lit ahinya nikech seche moko to ginyalo gamo tuoche magalagala en kodwa nyaka giko. Peter Odero wacho ni en bende nitiere kodwa cheno nyakoromga jwang bende aneno kanyo ote mano mara Jakom Gideon na midega nyakwar Dorka wuodo yomo gango nyisa ni entie Kisumu. Wacho kanyo ni owuoro mana kuo mar pinje matimore Kenya kae bende aneno ote mano mar Perez Owili. Perez nyisa kacha cha ni entie gimo wuoro ni chikori di mar pinje to jokuo pinje bende oramo gi kwalo pinje. Wacho ni dhano manyasaye ochweyo koro walam na gi manyasaye entie kodera ombek erokamanya Perez. No bende ote mar Oguda Kayesu nyisa kacha ni pode gintiere dala alili mano bondo nyironge kamano ike Princess Julie podwago mos kendo nyasawo medoyo med miyo umijingo mar kadhe mano moyudo. Wacho ni gintie gi familia gite
kendo podegi tir dala Lili gimora hinya kuom jogo mano chopo mokonyogi kowa Lili kendo ma chendo no dhi kare wacho ni gimora hinya gi chendo ni mar oimore gin kodwa kaka pile familia duto mar joka Princess Kauru Moso Guda Kaisoro kamana nya kuom Ramogi TV kachiel gi familia maro. Reverend Jared mar Christ Worship Pefa nisani entiere awendo wacho ni jogi utieko Gachagua chuth owora hinya wacho ni Mikai Caroline Jared okaw mos mare birano kanyo ote mano mar Oniala nyisa kacha ni en Mandela entie Kibiri Ward oseyore chenro gin kanyo gi Hannington Okech Nyasindo Pio Kongo gidhuro kacha chao kwa Harambee na nyikwa min gibatimo penji sani mano Lucy Shields kachiel kod Beryl Gemise Ouma giduto kwa nagi hai maber kabende gidhi mbele gi penjno mar KCSE madhi mbele pachuka. Isabella Nyango wacho kanyo ni Ruto kod tende otim gima ber negi to ng'enyne wacho ni gik mitimo ok ber ne oganda jo Kenya wacho ni haya ni koro giwe Gachagua mondo yue mako John David Omondi wacho na Ramogi TV la hinya no bende James Waringa nyisa ni entiere kod weche ge yo makare min gi Margaret Waringa wad gi Bernard Waringa Lareno Carol giwacho ni gin kodwa e chendo nige. Rede Odhiambo George wacho kacha ni embe entie kodwa e chendo kata kamano wacho ni nyadhi omos ne anyuola mar nyadhi ma jowete nyonego yon serikal mondo lu kod gi chik nyathi mane mondiko ni nyadhi. Eriko Jijo wacho kacha ni en New Life Ministry kaito wacho ni en kanyo kodwa gachiel gi Pretty Peter wach mar Shanya kod Mgajwang' ema medo chicho ganda jo Kenya kaka sani ng'enygi ganda tuoni okti kendo gido midhiero e wechego mag thieth. Menano kanyo ote mar Caroline Beatrice entie kodwa chendo kachiel gi George Akongo jako kwanyo Mandingo wacho ni entiere Kebera Gatwe Kira Nairobi mora hinya gi chendo nyakora Mgajwang' ina yogi kanyo kata kamano waduogo banda kama choke neno kanya witi jarodi nyisa kacha ne embe entie Twin Towers gimora hinya gi chendo gi Duncan Odemba kod Moriso Kumoyo matin maeno imore kikidhi mabor. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dueni wadua dendo chenro mar purgi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda
natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein Goina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Machiegni kero nyakor mga jwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Piny owacho kotenre kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod keto kenge mag kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria e kinde maling'ling yango ne nyithindo ma nyiri osechak timnegi nyangu e yor apanda. Jafwambo marwa Jojuma nigi ler. Tarik 31 madwe mar 10 mar higani, jodong jokura ka otele ko jagol wach lo jodongo e weche oganda kidiko timbegi. Masire Chacha ne obedo kod nyasi ma chaka yanga chenro mar nyange e gwego ma Kuria. Kata bed ni nyasi ni en mano ma chako nyange mag yawuoyi, wachore ni kinde mo chak nyange mag yawuoyi bende nyange mag nyiri koro chakora yanga e gwego ma Kuria. Maling'ling yango ni nitie nyithindo manyiri masani osetimnegi nyange e gwego ma Kuria e kinde ni ma itimo nyange mag yawuoyi. Ane kichagi donjo gi lony moko mopogore ma bende ok inyal ng'eyo. Ikawo nyathi ma dichuo kosetim, nyathi ma nyako kosetimne nyange tirwako ne law mar nyathi ma wuoyi, mar wakne ogudu. Koro in kata kale ok inyal ng'eyo ni otimne tich makama. It is not easy for disabled girls to move to the camps because some are physically challenged, the deaf, the blind. Moko nyithindo manyiro seringo nyange kendo sedhi e kuondego mag jot mopogore opogore e gwego ma Kuria. Kata bed ni kuonde jot osebed ka itiyo godo mar konyo nyithindo ma oringo nyange kaka yo achiel ma kedo ko nyange. Lipot yango ne ok osekonyo ahinya nikech moko nyithindo go manyiri ma oseresi ka odok e pacho bang' nyange ka orumo pod imakogi kendo timonegi nyange. Director migaono mar kit chweche kaunti ma Migori Lilian Okomo ka achiel ko jagoro mariwoge mag oganda e kaunti ma Migori Dr. Tobias Ogola wach ni kuom kwa nyithindo go manyiri maromo 9 mane orese higa mokalo, nus magi ne ochako duogo timnegi nyange apanda ka gidok dala bang' ka olandi ni nyange orumo. Watemo mwa rescue nyithindo mokalo 800 ma wakete rescue centers ka wariwore gi partners wate duto. Kane wase kawo nyirige ma waketo e rescue centers, mane kano yaw sikul waduoko gi mier. Kuom hawi marach, kano yaw sikul ne gichaka gi yomo gi. Mano ta diere nikech seche mag ya e kamp koro waonge teko mar geng'o gino. Nikech gin back to jonyuolgi. Ne igeno ni nyange manyiri dhi rumo e higa mar 2012 kaka ne olandi ko jatend piny Kenya mosidhi Ruta Uhuru Kenyatta. Kata kamano, lekni ok ne ochopo ka penjo maduong' en ni tiang'o mane ok otim makare ma omiyo nyange pod dhi nyime kata gwego ma Kuria. Luoro
jogo ok nyawe FGM. Luoro ni kuom jodongo ka mawegi shrines ka jodongo ka emonyise no kuwegi ni to tho. Setemo matek mondo mi wakonyre gi jok mae Kuria mondo giwe FGM nikech ok inya dhi kanyo ni dwaro mo gi jodongo kata luonge bura ogibi. To josiasa ok konywa e wachni. Ok en tich mayot nikech jirende wa Tanganyika kata Tanzania pod time kendo ka waketo chik matek koni to samoro yudo ka wabedo gi tich matek nikech giringo gidhie anyuondgi makocha. Apisa maduong' e migaono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Rosso Odhiambo wach ni ber ka iketo maino e tim nonro ka otende kod nyange mag nyiri mondo yudi gimomiyo nyange ni ok nyal rumo kaachiel kod yudo kenge ma inyalo tigo e tieko nyange mar nyiri. Gima duong' madino nega kwa ni wakaw pesa wa mang'eny wakete research. Kae wabedo gi gimiluongo ni evidence based research. Koro wadhi wang'eyo ni to approach mwasetiyogo higni mokalo gite. Ang'o momiyo pok gimiyowa matunda mwadwaro. Ka wasebedo gi mano, ka wariwore gi organizations tema fight gini, to wabiro yudo kaka wanyalo donjo. Tend arita kwe e kaunti ma Migori wacho ni higa mokalo kwan ji maromo 39 ne omaki ka otende kod nyange mar nyiri kendo ne ochwalgi e doho. In the cases of the prosecuted parents were 39 and they were fined between 200,000 and 300,000, or failure to that they were put to serve a sentence of 2 to 3 years. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tend kanisa mar Redeemed Gospel Church mantie Maritini e Jomvu Mombasa koro ywak ne piny owacho bwo migawo mar lope mondo mi oresgi bang' jaket mwandu moro darogi e kanisa no motuo ni oger e lope. Kane giloso gi jofwamb weche tend kanisa no koni sani koro chunogi bago alam e tent ne mar jaket mwandu mag chich gono ni chano yako lopno ne odhi ma oloro kanisa no kendo buonogi ni kik ginyon kanyo. Gikoni karo bedo ni bura no nitiere doho kendo odhi nyime pok giyango gimomiyo jaket mwandu no ne okawo okang' mar loro negi kanisa no e bwo arita mager mar obila. Kako machielo to gintiere gi oboke moyiedhi mane doho chiwo negi. Magi timore seche makoro ywaruok e midhierni kata midhieche mag puothe pod ogurore Mombasa kod dho wadh nam chumbi mangima. Walifanya survey mpaka wakafika kwa jirani pale. Hapo kwa jirani wakapeana title. Wakasurvey. Wakataka kuenda, wakasema huko kwingine tutakuja kumalizia. Kwa hivyo sisi kwa sababu ndio wanafanya tukwambia sawa tuwasubiri. So walivyoenda wakaenda kabisa. So walivyoenda kabisa ndio tukapata huyu bwana sasa akitokea kwamba anadai ni kwake. Sisi tukangojea kwamba tunakuja kufanyiwa survey, baadaye tunaambiwa kuna title iko pale. So ilikuwa kitu kigumu ambacho hakieleweki. Yule anaweza kuelewa hili jambo kwa undani ni watu wa lands katika wakati ule, yule ofisa wa lands wa coast wa hapa Mombasa. Anaweza kuelewa, anaelewa kile alichofanya hapa kwa hii shamba. Na mimi nilienda kule juu nikafanya search, hakukuwa na survey yoyote imefanywa katika shamba. Lakini baada ya muda naona lot 2400 imeanza hapo mpaka mwisho imefinika na watu. They had this from the judiciary. This one is from the judiciary, from the local courts of Kenya. And we were being told that this case is coming up for mention on 21st of this month. So if this matter is coming up for mention on 21st of this month, and there was a hearing on 5th of this month, how comes we were evicted from this place on 4th? And the court says there should be status quo until this matter is addressed. We feel as a church tunachezwa. And the government should arise to address this. Tusinyanyaswe na tutanyamaza until this matter is addressed. Kambi mar tudruok ma Safaricom okalore tudruok gi kambi mar All Media Services ochako limbe mar jumbe 5 e tung Kenya duto. Mano maideno ni Safaricom sambaza furaha madhialo higni 24 nyaka ne kambi no chak chenro mage e Turkae. Dichieng' ma kawuono limbego no ochopo e gwenge mag Narok, kamano giluwo Molot, Longisa, Bomet, Silibwet, Kapkwet, Chebole nyaka Kaplong. Former Freddy Komondi ntiere kod ler mathoth. Seche manyasi mar Christmas koro yware machiegni, kambi mar Safaricom ochako safar mar ndalo 5
mar limo gwenge duto mar tung' mar piny Kenya ka gidhialo higni 24 nyaka ne gichak chenro gi pachoka. Kochakore gi gweng' ma Mulote County ma Narok, safar nochomo Longisa, Bomet nyaka Silibwet, ka customers kachiel gi johera mag Safaricom kod Royal Media Services loyo mich mopogore opogore moting'o nyaka diel mar Christmas. Furahi sana kwa Safaricom kutukumbuka baada ya miaka 24 ya huduma sao. Tumeona mabadiliko, speed ya internet imeongezeka na mambo ya kusambaza pesa kwa M-Pesa imerahisishwa. Sambaza furaha na Safaricom. Kopogore gi chenro machalo mar yawo dukni mag Safaricom e gwengego, jopiny bende ne oyudo puonje yore mag bedo motang' mondo kik magi achudhe magoyo simu ni dwaro konyogi. And especially now that it is Christmas, you always tend to find there's a spike in terms of fraud cases. So we're just trying to, drive their awareness that a customer needs to take the moment to just, dig deeper and just think twice before you press that button. Some of the triggers that you need to look out for so that you can know it is fraud. 1, do you know the person that is contacting you? 2, is it a bit too urgent and yet there's nothing urgent that has been happening to you around? Number 3, are they trying to get you to do things in a confusing manner? Are they telling you one too many stories as opposed to going directly to the point of what they want you to do? Apisas mag kambi mar Safaricom okwajo Kenya mondo obed motang' kendo kik yie chiwo nonrogi ne jok ma wuondore ne gin jotije mag Safaricom. Odiochieng' makiny, igeno ni safarno dhi chomo gwenge ma Kapkatiet, Latien, Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kasoit, kendo tieke e chuny boma ma Kericho. Tutatembea Rift Valley mzima kuanzia Narok, twende Bomet, twende Kericho, twende Nandi, Eldoret, mpaka tumalizie Nakuru. Frederick Omondi, Ramogi TV. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Guot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11
hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein, Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. E chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Mondo yud wen mara mar inye Nyasaye di *860 *419#. Parenia Ramogi TV en ot mar jower duto. Machiegni mago mag tuke nyakoramga jwang team mar Harambee Stars osemole piny mar Afrika milambo motel ne tuke mag manyo tiko tuke pinje mag Afrika higa 2025. Kenya biro rakore gi team mar Zimbabwe chieng' tich abich kapok gitugo gi team mar Namibia tarehe 19. Tuke gi biro bagi alap maniu Peter Mokaba Stadium piny mar Afrika milambo ka Kenya nyaka yud loch mondo mi giyud thuolo mar ng'ado tiko tuke pinje Afrika higa manyien. Nyaka sani Kenya omako thuolo mar 4 e chung' mar timbe e Group J kama Cameroon omako thuolo mokwongo gi points 10. You know, Namibia and Zimbabwe will play again. Lomesema tu ni nzito, ina uzito yake, but ini football. Kuna watu washatu write off, yani hatuwezi make it from that group, but tuko na game 2 baada zijachezeka, so pande yetu tutajituma tu kama kawaida na tunataka tushinde. Counter-attacks, they will not open the game, since we know anyway. So Zimbabwe has a lot of quality players who are playing in Serie A, Premier League, French League 1. So they have its full squad. Nobody is missing in the squad. Everybody is there. So therefore we know that we have to pressure, we have to push. So they will not open the game. They will close the game. They will try to play on time. Kenya biro bago kuom thuolo mokwongo tuke mag Mountain Running World Ranking bang tuke gi ya wayango odiochieng' ma kawuono. Jakom mar riwruok matao tuke ng'weche pachoka Jackson Tway walero ni gigeno ni malo tuke mang'eny tuke makama ibiro ya oganda jo Kenya kendo medo mecho moko. PM gi biro bage kar rito lee bunge ma Longonot Park boma Naivasha chieng' ngeso tarik 16. Riwruok matayo tuke gi pinje duto Tomo Saf elimbe mare pachoka walero ni ma en thuolo maber ne Kenya bago tuke gi ka en okang' koro biro kelo dongruok mar tuke gi e thur kae.
Tim ma Nairobi pok olo e lig maduong' mag tuke handball kidieny mar wakeni banglo tim mar Kisiwa TTI gonde 53 kuom 18 lap Manyawi Stadium county ma Nairobi. Loch makamano nyiso ni jopi ma Nairobi Water oseloyo tuke gi 6 duto season ni. Kano wuogi jofwambo kocha ma Nairobi Water Jack Herbert no pod jotuke kuom nyiso kitugo maber. Nairobi Water no mako thuolo mokwongo e chung' mar timbe gi points 12 points maromre gi tim mar Ulinzi Sharks ma bende pok olo season ni. Basically, they played well. The last match that they have played today, they played against Nairobi Water, which is a more experienced team. But moving forward, we have learned a lot. And as we go back to the institution, we are celebrating because we have gone with 2 wins and 1 loss. Considering that in this league, there is no away match, all the 16 matches will be home matches, and the team which loses will not carry the day. So for us to win the league once again after losing it last year, we have to win all our matches. So I can say the girls played very well in attack, and our game plan was very good in defense. We decided that we have to concede less goals, and that's what happened. Tim mar Kenya Lionesses jotugo mag rugby ma wakeni jotugo 7 kone gi kone nong'ado tiko mag tuke Challenger Series season manyien bang' tieke thuolo mar 2 tuke mag manyo tiko mag Africa Rugby Sevens manobagi boma ma Accra, Ghana. Kenya notieke thuolo mar 2 bang' tim mar Africa Milambo logie finals points 19-10 ka odoko ni kao loch kuom joloch. Maiga mokalo nobedo matek, Lionesses nochopo finals bang' lo tuke gi duto. Ng'ado otiko mag tuke Challenger Series miyo Kenya thuolo mar manyo tiko tugo e tuke mag pinje duto mag World Rugby 7 Series. Uganda by 7 points to 0. Chu with the feed at the scrum. She runs across the field. A lovely fun pass. That was a lovely bit of timing in that pass, and it's Grace Okolo. Kura mwajoa nkanya mwatieke chendo ni mar oyimorero kamano imikete kare chakruok nyagiko eno kanyo ote manamu orgimin pilot mar ndewa wacho ni Ramogi TV chopone kanyo gin kanyo gi nyar God Mesa mosiepne gimora ahinya gi chendo ni mar oyimore. Evangelist Dan kawuok Mombasa wacho no mora ahinya gi chendo gin kanyo gi Bishop Michael Mune kod mama Bishop Pastor Jesse Ochieng ka en Mikindani Mombasa County 001 wacho ni gisebedo kodwa chendo nyaka negi kanyo chaki nyaka sani omora ahinya gi chendo nyakora mgajuang kinane no bende ote kanyo mano mo ora kai gi Odongo Uoda Sembo Jangoma wacho ni entia Sembo got bondo kod won gi Jared Onyango Odeyo min gi Pamela Achieng Onyango giuto gi mora ahinya gi chendo. France Cartel wacho ni Bondo Town weche gi chope yo makare kata kamano gima dhiere en ni penje ni kwale makaro orid chike to podi kwale akwala wacho ni en gino mabende koro mako dhogi mokadho eno bende nyar gi Kevo entie kodwa live. Vincent Kajom wacho ni game right location Nyakach North Nyakach Ward mora ahinya gi chendo gin kanyo gi jaode Lilian Onyuro Yvonne Jomo osiepne Byron Ochieng Jakatito Town min Koli entie game right sub location giwacho kanyo ni piny Kenya dwa mondo mi oduoke nengo mar ngima piny nikech oganda sane hinyore. Alan Tindi Wuod Kanyada ntie Mbita wacho ni ng'wono ma Nyasaye moro ne min gi Mary Tindi gi min od Jemima nyithinde kaka Juni Melvin gito ikete mana kara Ramogi TV dia makawuono kone Nyasaye mondo ritgi. Ali Sabia mama kawuok Kamrembo wacho ni en bende entiere kodwa chenro weche gi chopone yo makare. Alois Sabura kawuok Ombei Masara School wacho ni puoch gi pak ne Joramogi kuoma neno ni weche chopone oganda yo makare. Jogete wacho no ka umos Harambee Nils Call wacho ni wach mar Shane
otimie piyo mondo mi oganda oyud kaka yudo thieth. Wacho ni oganda hinyore ahinya to osiptende mago mag piny owacho. Oganda nitie matek. Janta Nyango wacho ni nitie Kisumu, Chieng' Agola wacho ni Mombasa Ukunda weche gichopo yo makare. Stephen Otieno Molimbwara ni kacha in bende. Juliano wacho ni Mombasa weche gichopo yo makare omora ahinya kendo sekete kanya kane wachaki nyaka seche gi bende koro watieko chendo ni maro imore. No bende ote kanyo mar brother Fever Joel Onyango wacho ni nitie Ng'ong'a Awendo gi wuon gi Nelson men gi Judith gi owad gi Sam kod Max gimora ahinya gi chenro wacho ni nitie kod nyaka giko. No bende ote mar Benta Charles wacho no sekete kaka pile nyaka giko kendo mora ahinya kaka weche gichopo kaka kamano mos ne anyuola moito nyathigi wacho ni nitie Karen Nairobi Humphrey gi Mino Demasi kanti Nairobi okaw mos mar Benta Charles. No bende ote kanyo mar George Benja Wood kod Duogo wacho ni Kindiki ojok thicho Gachagua e kombe te. Wacho ni maen wach mabede koro mako dhoga na jo Kenya kata kamano beriro nyar suba ka umosiro kawana ahinya kuom keto Ramogi TV. Mwamba Joylin kantie Kisii campus wacho ni gembe gintiere kodwa Ayany Ben Belanti Nyandemra Omondi Woda Akaro ntiere Awendo amino bede Margaret Akoth Nyakora Mgajwang Beatrice Achola to insa kachani hembe ntie kodwa Waria John nisa ni Yesu kende kata bedo ne kao kombe kone gi kocha. Wacho ni sani koro gimodong en mana lamo ne piny Kenya kaluwore gi gigo bende oganda jo Kenya osebedo kaneno ka gi kacha Nyakora Mgajwang Waria wacho kacha ni lamo eminyal keti. Mama Peresa Diambo Amek kantie go to kech kaneno bende mano nyaka wino nyawa Hambla kachiel gi Benta Gor bende Pamela Kech Priska Chola Margaret Alo Priska Odhiambo kachiel Carolina Diwuor Maguti gimora ahinya gi cheno Nyakora Mgajwang kech sai na wegi kanyo chendo sebedo Ramogi TV oyimore erokamano ahinya inyo ote magi moko ma ok wasomo kawuono abodo chendo machielo mar somogi wedo tino makare elo timo ko yanone weche gochopo ne makare wagoni erokamano wasego yalo kumalo Wilson Chuka rito masani nyinga Lydia Okeyo lenzi simane gilange wacho no kaumos tino makare.